MC mane kata comedian mane mamori mokalo ma samoro igombo kata ni rom godo to thuolo kosebedo? MC Onyulo. Kaka in kaka kawuono aromo kodi ni. Igoni romo koda koro ambe ane list mag jok manyocha idwa ni romo. Imbe in e list. Ere top MC kaka in ng'ama wanya wacho ni upcoming MC. Ere top MC minyalo recognize among the Luo MCs that we have? We have a Luo Jipanoran, we have Ogena, we have Onyulo, we have Jendeke, we have MC Minjaki, we have Pengle, wan ga Chagio Marinash be pod MC, wan go Tam Wang Mogo, jogete. Ere okimiya MC 1 2 3, number 1, number 2, number 3 top MCs. Number 1 MC Marinash. Number 2 Jendeke Mfalme. 3 MC Onyulo. Ogena number 4. Buana Ogena duoke number 4. Ogena number 4. Bwana Kosikienga iwo binge Ogena. Ogena nge maber. Ang'o miduoke opogore comedian? Be nitie comedians moko ma bende mori e piny Luo? Comedians mamora to okane kae. In piny Luo onge gi comedian mamori? Piny Luo onge. Koro wanyalo wacho ni Luo onge gi comedians? Onge. To dongi in MC Chris comedian? Ane wadwa na bedi e Luo kae. Ing'eni gimikia ni Eric Omondi ni e piny Luo, mano is a comedian. Gimikia ni Athis Jojo ilia e piny Luo, mano is a comedian. Gimikia ni Kurutu and Afande ni e piny Luo. Odiero, Odiwo, jogi kia koso poke Luo gi aluwa? Joga ng'eyo. Onge gima gigoyo? Onge, tang'egi. Kanyo ng'a nyalo bet, matin en mana Eric Omondi. Modongo? Modong to onge. Manyiso ni Eric Omondi pod biro remain to be the top comedian. Onge ng'a ose replace? Onge, pod en kanyo. Onge ng'ama biro gine kale ka. Magi kata this Jojo gini you don't recognize them as comedians? Eric Omondi en ng'at man malo sana mabe. En ma pod obiro bet kanyo nyaka. To Odiero Jamjengo? Mano pok na winjo kata. Mano ka nitie, une mung'eye. Mago walo. Odiwo comedian? Podi. To we will know Onyulo be is not just an MC. Onyulo be is a comedian. Onyulo? Embe na comedian. An ang'e ni en MC. Gige comedy kiariyo? An akiaye. Ajombuta? Podi. Kosa Ajombuta nosedok e politics, koro ok i-recognize? Ber kikete sani, en e politics kucho. Aya, waduoge e top 3 musicians, Wangla musicians. Presinda dang pim gi ng'awa kae. Ema Jalamo. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yes, Nyakaramogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN, Luo Trending Nation kaka pile. Pod wan gweng' kendo koyo ng'ich nyalo neno kanyo no endo. Warwako lewni mabet nyalo kelo liet matin kaka neno no. Ng'ama ni kanyo kopo ni ng'eyo ni pok i-subscribe ne channel ni ende. Subscribe mondo samora mora ma wabiro gi ng'ato tinyalo neno wa mapiyo. Med parni kacha bende ni inyalo konowa kaka inene gik mabe samoro kwatim maber ahinya meja inyalo gombo mondo mibe wamedi. Naneno ka jomoko osechako wacho kacha no mari you now need to go professional, you know, and you need to put some professionalism in your interviews, you know. And when we talk of maybe profession or professional, it depends on maybe what we are doing. Kori nyalo
we wach ni tibed professional, wach gik midwaro no tim kata gik moko idwar ni otim adjustments, because we are here to learn and we are also dynamic. We can change with changes before changes change us, you know. Yeah. Gisani pod wandala kaendi kakineno na an gosiepa ka iluongo ni Chris Comedian koso MC Chris koso Chris KE. MC Chris Comedian TikTok, Facebook, MC Chris KE, Chris KE. Yeah. Yeah. Chris KE ija Kanyidoto Kanyamwa jakure. Aja Kanyidoto Ndhewa. Ija Kanyidoto. Aja Kanyidoto. Okay. MC Chris adwa ni kuongi imos jopiny kon gini in MC Chris bla bla kaka ji ng'ei kuma giyudie gima chalo kamano. An jok madmanya Ng'i kamera. inyalo yuda e TikTok, MC Chris Comedian, Facebook, Chris KE. To MC Chris itimo ang'o makoro wanyalo wacho in MC, in actor? Atimo an actor. Clips gi ji ka ng'ato kadwa clips ni to yudo kanye? Ayuda Mondi yudu muli kodo koth jarapogi kaka skiza tune mari D-Star abora uchiel nono star angwena chela uchiel hash Ne baro jen kacha moli Bende nyalo paro moli Nena kwayo gwel Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. MC Chris, ingene mondo mi recognize as maybe MC kata comedian nyaka bed ni nitie clips moko ma bende nitie kumibole achiel ariyo adek monyalo ringo ng'eyo kata maybe mose trend kumoro. Sani kidwara YouTube to pok na donje matin kech sida nitie mar network dala kae. Koro TikTok ema nitie sana gi Facebook. Koro network chendo dala ka ere chieng' migeno ni network dhi bedo stable, idwa dar dhi kumoro koso in gi mpango mane? Adwana dar. Idwa dhi kure? Asud kata Homa Bay. Homa Bay. To dong nitie joma osebedo ka trend ei dala. Aneno min Jaki odhi mana Nairobi kosebedo ng'at moro maduong' ma ji ong'eyo, nyiso ni notimo clips gi dala. An gosiepa moro iluongo no Zoom Kapeta osebedo ka timo clips gi from home, nyiso ni kendo ji ong'eye, pok odhi e town, pok anene kotimo clip ne e town, and several people. Nyiso ni kochuno ni nyaka dar, pod inyalo tima your clips from home. Sa Kozi onge gi simu? Simu an godo. Okay. Gisani en MC mane kata comedian mane mamori mokalo ma samoro igombo kata ni rom godo to thuolo kosebedo? MC Onyulo. Kaka in kaka kawuono aromo kodi ni. Igo ni romo koda, koro ambe ane list mag jok manyochi idwa ni romo. Mimbe in e list. Okay. Ang'o ma ere top MC kaka in ng'ama wanya wacho ni upcoming MC, ere top MC minyalo recognize among the Luo MCs that we have? We have a Luo Jipanoran, we have Ogena, we have Onyulo, we have Jendeke, we have MC Min Jaki, we have Pengle, wan ga Chagi Omari Nash be pod MC, wan go Tam Wang Mogo, jogete. Ere okimia MC 1 2 3, number 1, number 2, number 3 top MCs. Number 1 MC Omari Nash. Number 2 Jendeke Mfalme. 3 MC Onyulo. Ogena number 4. Buana Ogena duoke number 4. Ogena number 4. Bwana kosikie nga iwo binge Ogena. Ogena nge maber. Ang'o mi duoke number 4? Ogena kanye ma aneno ka entiere ma namba monengo bede kata ka jok moko ng'iye ni en mbele hata nene kanyo. Jomoko nyalo nene juu, in ikete namba 4. Ana kite namba 4. Jok moko to nyalo nene ke ji opogore. Ji opogore.
MC Pengle, ingeni Pengle koro mago stakeholders, mago jok mane pioneers. Irwake nambari. En ket nago e number 5 kanyo. Pengle. Number 5. Yani kian kamane kaka neno gi kaka onego pange gi. En ji opogore. Seche moko in nyalo nene e number 1 kucha. To an kar 5 kanye ma nene ka ber kobede. Omese ng'awo gini. Mano kwa duoge MCs. Aya. Miya ng'owa. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo e lela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Mago MCs. Donge? Koro ing'eni MC opogore comedian. Be nitie comedians moko ma bende mori e piny luo ka? Comedians mamora to okane kae. In piny luo onge gi comedian mamori? Piny luo onge. Koro wanyalo wacho ni luo onge gi comedians? Onge. To donge in MC Chris comedian? Ane madwa na bedi e luo kae. Ing'eni gimikia ni Eric Omondi ni e piny luo, mano is a comedian. Gimikia ni Adhis Jojo iria e piny luo, mano is a comedian. Gimikia ni Krutu and Afande ni e piny luo, Odiero, Odio. Jogi kia koso poke luo gi aluwa? Joga ng'eyo. Onge gima gigoyo? Onge, tang'egi. Kanyo ng'a nyalo bet, matin tin en mana Eric Omondi. Modongo? Modong to onge. Manyiso ni Eric Omondi pod biro remain to be the top comedian. Onge ng'a ose replace? Onge, en pod en kanyo. Onge ng'ama biro gine kale ka. Magi kata this Jojo gini you don't recognize them as comedians? Eric Omondi en ng'at man malo sana mabe. En ma pod obiro bet kanyo nyaka. To Odiero Jamjengo? Mano pok na winjo kata. Mano ka nitie, une mung'eye. Mago walo? Mago walo. Odio comedian? Podi. To we will Onyulo be is not just an MC. Onyulo be is a comedian. Onyulo? Embe na comedian. An ang'eni en MC. Gige comedy kiariyo? Anakiaye. Ajombuta? Podi. Kwanza Ajombuta nosedok e politics, koro ok recognize. Ber kikete sani en politics kucho. Aya, waduoge top 3 musicians, Anglo musicians. Presinda dang pim gi ng'awa kae. Emma Jalamo? Emma Jalamo kena kanyo number 2 kanyo. Number 3? Elisha Toto. Musa Jakadala we kanyo. Musa Jakadala kikete 4 rach. Koso kanyo rach ni? Okoth Jarapogi. 5. Manyiso ni koro jogi asomo ni tirwake nembni koso ne miya bana miya number 1 2 3 4 5 wa. Number 1 Presinda, Emma Jalamo, Elisha Toto, Musa Jakadala. Number 5 Okoth Jarapogi. Tamiso Thuango. Mago gibiro bet mbele wat. Sani ok apar. Manyiso ni
Sani ko wach ni ati ng'amimiyo King Marajawa timiyo ng'a? Presenda to poni malo. Ang'o ma Presenda timo ma jothumbe moko gi ok tim ma miyi chich ni en the top? Presenda en ng'at moro ma kata kower opogore gi jogi ko perform. How? Opogore go mang'eny. Opogore gi mikawo microphone to ng'ato goni piano ng'ato go ajawa to udhi dong mano to ji te timo kata mana timo to kinyal pime gi Ema Jalamo kama Ema Jalamo goche. Pogruok nitie kanyo mang'eny. Nitie how? Ng'i anena yani kama Ema goche gi Presenda goche. Ok inyal keto gi giromre. Presenda nigi fans modhuro. Nitie gima nidwa wacho ne Presenda nigi fans to Ema kata kubro bet gi mogolo sane gi. Kata kubro bet gi thumbe mogolo sane gi. Obro bet lakini inda poni malo. Thumbe Ema mogol sani winjo nade? Gibeyo. Kartono. Itwa ka kori dwaro gima ji rito ga. Ok ne gibeyo. Ji rito ga to. Iwinjo. Kata koponi ati wacho ne girach, mano ji koro kriti ni wende go richo to koro tono ema ji rito ga. Gibeyo to wacha. Gibeyo. Weluor bwana ma kamechwa, ma microphone wa, channel marwa. Uo bwana. Kusino kin team LTN. Iwacha go bwana. Iwinjo LTN ka in kanyidoto. Awinjo LTN kan kanyidoto. To LTN awinjo kumora mora ma wuothe. Bas koro. Wach de jogi. Thumbe Ema mit ni to. Thumbe Ema mit na te. Ok ane gimo marach kanyo. Okay. Nitiere jothumbe moko ma bende yaman gi potential. Wan gi ng'ato kaka Talanta, wan gi ng'ato kaka Elvis Kadori, wan gi ng'ato kaka Papati, wan gi jothumbe Aroji Chogo, Othicho Jasoba. Okay, miya comments gi matin short. You take kaka neno gi kaka gibiro, ere ng'ama nigi potential ahinya, ng'ama timo gimoro marach monengo bed ni lokore mapiyo. Ng'ama timo gimoro marach en Papati. Papati iwinjo ka kolando kumoro amora ni en king of Angla. Koso in pok iwinjo? Ando ng'ene samoro koro. Wacha. Koro. Awinje kuomi. Kuoma iwinje. Ado Papati pok olando na ni en king koro. Ka yude kuomi be pod sawa. Papati en gi sunga moko mang'eny monengo oduok chien. Koko oduoko chien to kama entiere no pod obiro mabet kanyo. Kuma entiere kiwacho ni kuma entiere no obiro mabet kanyo de wachi mano nyiso ni Papati osedhi malo koro obiro remain koso pod en piny. Ing'eni kiwacho ni obiro bet kanyo. Papati pod ni piny. Mamalo no mana une mng'eyo. Lakini watu kaka wan team LTN to pod en piny. Bwana iwacho ni Papati mong'ere malich, iwacho ni Papati ni piny. Pod en piny. Bwana in ga chaya. Achaya onge kanyo. Ma Papati keto kumikete jothumbe moko mathindo. Kanye makete. Papati kata Aroji Chogo ni malo moloyo. In terms of fans koso performance kosango ing'eni fans te. Aroji Chogo ingo Papati gi fans. Nyaka fans te ingo. Pogruok ni kanyo mang'eny. Mano nyiso ni in fan mar Aroji Chogo. Ok awacho kamano. In fan mar ng'a? Apima. Okay. Koro kopo ni keto Papati, waketo Elvis Kadori, waketo Abongo Jakabwana, waketo Denzi wuod Nyakuchieng. Ere ng'ama top gi kanyo? Abongo Jakabwana kati winjo ka wer, ti winjo gik mowacho. To Papati? Papati an ok pok na winje. Winje lakini Wadings ok wuog maber. Ok giwuog maber. Ok giwuogi. To iwacho ni Papati sungore, in iseromo gi Papati
in person kosi iwacho gik miwinjo ka ji wacho? Aseromo gi Papati mang'eny. Kosa wach kama aseromo. Wacha onge noma. Awachi. Papati aseromo go The Prodigal. Ya, mana neno gik moko mang'eny kanyo. Pod ok adwa mawach, abiro wacho gi mbele ok sadi. Papati osebiro Prodigal? Prodigal ni entiere. En last year. Yeah. Performance nene chalo nade? Ok ber sana. Papati nonywandore? Nonywandore. Koro Papati ogore noma Prodigal? Nogore noma Prodigal mang'eny ma ji nowuok kaka nawuok saa 6. Ji owe Papati ka perform? O perform ne kombe. No. Wene iwacho ni Papati perform ne ang'o? Kombe. Kaka nanene Prodigal. Prodigal. Ligene bwana. Bigeni ma kamera. Ni Papati perform ne ang'o? Ma kamera. Papati perform ne ang'o? Kombe. Bwana urga chaya. Jathum maduong' ne wacho ni perform ne kombe. Ne kombe in emi wacho do duong' okan. To ng'ata ng'e Papati kaka jathum maduong' bwana ng'ama wende ne chwado 2 million. Kata oduong'. Oduong' ne jok moko ok oduong' ne wan. Kaso oduong' mane YouTube? Oduong' mane YouTube. Kaka wan fans to ok oduong' nwa. E ground? Ok oduong'. E ground ogocho ne kombe? Kombe. Bwana wacho malit ya. Wach gi gi Sube Beto. Ndalo moro wach gi Sube Beto mako kaendi. To an aneno ni ng'ato kopo ni obedo gi famili ne mano onge problem. En mani koro jomoko donjore ni ati kaka negi miel gi chiege sijui kotang'o. Mano nyiso ni pache pod tin koso in ere kaka okawo wach? Papati pod en ng'ama pod tin. Pache ok en malo sana. Pod onyathi awach kamano. Ni Papati? Pod onyathi. Bwana wacho wache kende kamera ni Papati ok omachua? Podi. Obiro machua mbele ok sani. Sani to pod onyathi? Pod onyathi. Nikore boka keneno kanyo riendo. Ma pod iluongo ne LTN Luo Trending Nation. Bwana ka wawache kaka en no endo onge gimwa ng'ado kata ni ati ni wapogo kore. Pod wan dala mara wawuoyo to alega winjo kanyo endo kowuok kuom achiel kuomwa. Wan wadwa ni japiny wache kako nene. Nikech gigi kata wapande gimane kamera to ji wacho gi oko. Koro mane LTN ka endi mwanyalo wache kaka eni wacho ni bwana an ng'ane rach na ng'ane berna. Nikech magi gik makata koko kele kamera they are happening. Koro mane LTN ka endi kopo ni winjo ka gino rungi kanyo endo nitiere kaka idwa ni uo. Channel moko gi ok biketo. Mana LTN Luo Trending Nation. Email marwa pod en luotrendingnation@gmail.com. Team marwa is so stable. They are very fast. They will respond to your message, just SMS. Or alternatively, you can as well go chona directly kata maybe WhatsApp number nama bende is always active kendo okete kanye en public. Gisane pod wan gi Chris Comedian owacho ni kopogore mana gi Rico Mondi ene moneno kendo ka onyalo chapo ji ne mar okone ni Luo Comedian apart from Eric Omondi. Yeah. Okay. Koro in gi kaka sani indala kane. Nitiere kaka sepango ni idwaro wuok dala ka endi kosi idwa timo comedy ni ko base e dala ka. Asepango mang'eny. Adwa wuok dala kae. Koro kata ka kalamindi kaja chor randhewa ta wuok dala dhia base kata kono. Nyakoro mugi wakungo winjane lendo matin kanyo wa winjane ni to ang'o ma wan godo be ing'e maber kabisa ni nakoni ni inyalo timo advertisement gi LTN Luo Trending Nation. Gisani adwa ni wakungo winjane lendo moko mabende wan go kanyo no endo. Nakoni maber kabisa ni kijathum in comedian in artist idwaro ni skiza tune mari mondo owinjre simbe. In comedian to in kanyo idwa ni ka ng'ato gocho ni tiyudo ka in emi wuoyo i-register gi Brady Company iwinjo to ka in jathum mose register in jathum mose golo thumbe ne tidwa ni thumbe ni ubede skiza imanyo i Brady Company. Koro we wawinje skiza tunes moko mabende wan go kanyo iyud kaka inyalo keto gi simbe to be kiki beda ni in ka ng'ato gocho ni tu simbi wacho ni tut ang'o matut kaw gine kaw skiza kete simu
wan go kod Jarapogi iwinjo wan kacha chendo gi wende weche mag jolemo koponi ati ng'ama jalemo wan gi yalo Ibradi Company. Mondo yud kazi ya msalaba kod Liz Nyaseme kaka skiza tune mari D-Star abora chela star ochikoria dek hash Oteni usuni kod LTN Luo Trending Nation. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Yes, Nyakoramogi ne pod wan kaendi iwinjo lendo ma bende wan go kanyo no. Inyalo advertise gigeni gi LTN Luo Trending Nation. Pod wan kaendi gi MC Chris Comedian. Inyalo luwe kanyo e mbui kochakore Facebook mare, YouTube to gi kuonde mopogore. Iluongo ni MC Chris Comedian. Yeah. Ma Chris, ma MC. Ne pod wadhi mbele kae chendo gi mbaka mar papatito gi gik mopogore. Gisani gin gik mage ma jothum timo marach. Jothum kata obed jathum maduong' kata jathum matin madigomb kwero mondo giwinji nikech gineni. Anya kwero jothumbe ma ok adwa dhi malo. Adwa nachak gi piny. Adwa anyalo kwerogi kaka gidhi. Gik matinde giwero gin gik mok winjre. In koro nyathini chal gi chiega nyaka siana ne chama chango. Nyathini chal gi chiega nyaka sianda ne. In mano ng'ano wer. To dong at least eri winjo ing'e. Awinje. Koro giloke gik ma giwacho manyalo winjore. Mano thum ok inya yaw kata kama kuonde moro ma in gi ng'ama iluoro. Kama in gi ng'ama iluoro ok inya yaw thumbe ainago. Koro mano gilokre. Mano gilokre. Sani be wacho ni jothumbe kopore, akia ni imbe gini isewinjo. Koprok ng'eny. Iywak kumoro amora. Nyaka odos sani ywak. Kumoro amora iywake. Jogo ywak mang'eny. Koro in gi korka kori oningo giwe kopruok koso so long as ni thum ng'ato nyalo goyo mamit. No problem. Onego giwe kopruok. Ng'ato ka ng'ato gol. Inyalo go mar ng'ato e live band to ok ber kidhi kode e studio kujocho. Ng'ato ka ng'ato onego gaga mare. Okay. Mano wasewuoyo kanyo e live band. Nitiere gimoro ma bende kuodho ni jothumbe dhi ka juoke. Gihero yedhe, gitimo gik machalo kamano. Ng'ato dhi ka juoga, ng'ato manyo powers gi pete. Imbe magi misewinjo. Mano gima asewinjo mang'eny. Ok goye sani gi wich nono. Magi kendo ni dwa dhira nono. Ok on ni nyal. Manyiso ni jathum nyaka many kaka manyo? Nyaka many. Kaka many ma koko manyo to onge. Itemo wacho ni kata jothumbe mipakogi in korka kori ng'e maber ni nitie kaka gitimo. Ang'eyo. Nitie kaka gitimo. Ok ginyal beda kamano. In ok goya gi nguvu ne? Ok onya goyo. Kaka nyaka matindo gidwaro no bed ka inda nitiere. In ok believe ni ng'ato nyalo bedo malo gi talent ne? Ok nyal. E wangla ka ok nyal. E ajawa ka. Ok nyalre. Nyaka itim ang'o? Nyaka imanya kumoro ma inyalo losniego maber. Where loso means ajuoga? Ajuoga.
Neno kata ng'ato kaka Osama daktari. Ng'eno konyo ji mang'eny, mang'eny otho kata gi gop jo angla moko. Osama chung malo. Osama chung. MC Chris. Koro tichopo kuma nyiere. Iwacho no Osama daktari okonyo ji mang'eny ma Kata sama neno otho gop jok moko dongo kanyo. Mabe pod ywak. Jopano osechulo pesa. Jok mane osechulo pesa ng'eny. Osama ne loso ji. Osama ni loso ji mang'eny. Osama ni loso ji. Osama dokta. Osama dokta ni golo ji malo. Ok ni en daktari mono thietho. Thietho ne en mana ting'i malo mondo jong'e mane mana ng'eyo. Ji ywak mang'eny. Ma Osama nitie jo muting'o. Oting'o ji modhuro. Osama oting'o ji mang'eny. Miya matin. Kike so kona mang'eny te. Miya matin mo Osama oting'o. Ng'ato kaka Odos Jasubi ng'eno Osama noting'o. To napenjo Odos. Apenjo Odos niya. To wuon Osama kona niya. An Osama nene en osiepna. An Osama nene en osiepna kia nouso yedhe. Nouso yedhe kia mag nyaluo. Kare Osama nolose. Osama nolose makata tho Osama pod oywago nyaka sane. Odos Jasuba. Odos Jasuba pod oywago nyaka sane. Kata mane Odongo Swag ong'eyo Osama ni rachne. En ni rachne. Bajizo niya, idwa wacho ni kata ywaruok ma ni kind Odongo Swag gi Odos Jasuba ok ochakore achaka e kawo beat. Manyiso ni ochakore gicha nochakore chon mana ka Osama pod ngima. Nochakore chon. Manyiso ni Odongo Swag be nitie kaka nobiro ir Osama ma koso ere kaka ginotimo. Odongo Swag nomanyo Osama. Osama ni daktari maduong'. Nomanye. Koro ka nigi ringo kumoro amora ka niluongo no Osama daktari to ogolo. Koro kicha nodhi ochwanyo Odos. Kicha nochwanyo Odos. Nochwanyo. Wat kare to ge daktari maber, daktari be chako golo lwete. Ochako golo. Moko macha ni gola mar la stage kaya cha. Macha ni seche moko nena golo kanyo mondo ma fans gi one. So no ken golo moro Majinian. En golo mar be manyogo maarufu. Bwana iwacho na gima do Osama ngima to dari ariya. Kosing'e dala ni asegombo ga ng'e nonro mar Osama dokta. Wanyalo dhi manye ne kata kopo ni wuode moro nodong' mondo wambe oloswa. Osama to kang'e maber. Awinjo mana ni Osama dokta wuod Apuoche. Koro Apuoche kama nitiere no. Kanyo kang'e maber. To Chris kiwacho ni jothumbe man malo gi teto dhi ka juo kidonge. Kendo gin gi ngufu moro. Ngufu gin godo malo. Gin gi mbi moro ma ni malo sana. Tiparo nade? In kaka niwacho ni ihero Inda. De bed ni nikech ang'e ni ng'ato bohere amba here. Aninda is a personal friend. Inda is my personal friend. Plus jothumbe modongo to an ng'amok ja friend na en ng'amok nyal chula. Koke nyal chula to onge kaka wabedo friends because kako manyo the other side kaka amba manyo Nairobi. Everyone is hustling. So a moment that you don't recognize my hustle, then we don't be friends, you know. So all of them are my friends. They are performing well and aeroge. But kora moment mangato knya support to onge kaka amba nyalo support. Koro anaero Inda nkech and my personal friend, apart from music profession, is a friend too. In the watching in Tigi Muketi bedo influenced mo me and catch watching ya jogi talk ni nono. In kawinja kata kako wer messages en godo maler. Tudong mano onge kuma yath donje kata kia juoga kia pete. Mano tiende ni era kalure gi tich motimo. Ngeni kiwacho ni kaka ng'ato nyalo wacho ni yawana kia gima tima yawa kata omne dwa weringo. Awinjo ka okanyalo weyo. Nyiso ni nitie gimoro monyalo wacho kanyo. To into recognize Inda because of his work.
Yeah. Inda tiyo matek lakini ticha ok en aena ma moriere. Idagi. Adagi. Nyakore monge neno ka koth chwe dala kaendi. Ara ka koth biro kanyo endo. Koth ni dwa miyo koro wang'ad interview ni matin. Kon jogi ne maendi en LTN Luo Trending Nation. Mae, kama sani wantiere ni, wan LTN Luo Trending Nation. Kumoro amora mwawuothe, wan wawacho. Kumoro amora? Wawacho kumoro amora, marach, tanyisi ni karach, kagine. Wasewacho modhuro. Nyakore mogi erokamano ahinya koth ogolowa ka, kik koth kethnwa kamera.